ka en gi such a evidence onego dhi e court. Otere court ma wan gi kar mondo ochiwgi e press conference to wawinjo mana case number e court ma kama ma wacho ni this tender manochiw e yo marach. To gik motimo sani mago propaganda ma be oyiene ng'ama ni opposition. Ing'eno tema kone gi koni. Sama ne timo gigi kapok omi jogi tenda onego bed ni osedhi e court stop. To pod en kata gi thuolo sani ka en gi evidence monya dhi e court, odhi e court mondo stop gigo mondo gigo kik time. Wambe wadwaro free kech ang'eyo ni President William Ruto dhi yombo ga very big percentage, very big percentage. Tingeni mheshimiwa Masara kamna kwa kwedo kana mna gigi ko mabende Gachagua na wacho diche manyoro kana chotwak mare. Wacho ni maleng makama no nyise kod moko kuma pisas mago maga IBC nekech kar mar mono miyo biega la moro mar wacho weche maket kod mago dibed ni ong'e weche matimre. Sharon wawacho diri ka en gi this evidence ok en dhi chiwo press conference dalane, odhi e court, oluong lawyers ge, odhi e court ka wacho ni evidence mango ofisa ma kama no wacho ni ng'ane gi ng'ane no romo magini ok ochiwe yo makare. And in Kenya's constitution there's a clear way maka gimoro bedo procured e yo marach, nitie complaint, nitie jok mang'iyo weche mag procurement ma idhi ti lodge the appeal to ging'iyo to gichiwo verdict margi. Ok apar ni gazette kata media emonego bed ni gigi bedo reported. Anaparo ni Gachagua dwaro mana bedo mana relevant. Is irrelevant e gik mosebedo kotimo. Odwaro ni mondo mana kaka japuonj Owidi no wacho. Odwaro no keep joge busy mondo joge omed luwe ni en gi information. En gi information sama ni gole office no nego bed ni ong'eyo ni dhi gole dino jipanga. En gi information onego bed ni sama idhi goye kaka ong'eyo ni dhi goye to jipanga. Ka en gi information onego bed ni kapok otim gigi ka tenda ni pok mi ng'ato to sewache to ni kosechiw makoro dhi mbele kor kowuoyo mago gin rumor mongering. En kaka imbi ng'eyo ni ng'ano semitenda amba ng'eyo koro wadwa ketho sa. Omiyo an Gachagua kanyala mini e gimoro amora. Mokwongo notuo ni Kenya en for shareholders. Kana en for Kenya shareholders koro samoro ne ni tenda ni ominga mok part of shareholder according to him. Koro ng'ata moyudo tich mok the shareholder mano Gachagua ok dwaro. Apa ni mano is the bottom line. Gachagua ne feel ni en gi jok maluwo bang'e emonego bed ni tiye Kenya ka. To koneno ka jo Kenya te koro riwore kwa e dhoudi mopogore kendo tiyo together, mano is a big problem for Gachagua. Tapa ni maduong' molonya korom gajonya kwa penjore ni weche makamagi kilie kwa hinya kinde makamagi kwa donge matin ne higa chiela tuadhi e yiero maduong'.